Timbe mag nek e kind rowere ka gibetore, gwandruok e kind giwegi kod tiyo gi yedhe mamero ji gin moko kuom timbe matimore chula mar Pate e od bura mar Lamu East County ma Lamu. Ka wachore ni koso tich e kind rowere emanyayo timbe makamago. Joyce Olo nigi ler. Chula mar Pate nigi nam, yiende mag nas kod yiende mong'ere kaka mangroves ka bende nas opong'o puothe kendo iuse nengo mayot kuom koso jonyiewo ka rowere mag alworano sani ok nyal tiyo gi gigo e bero ngimagi. Tunajua hapa kwetu kuna resources nyingi sana. Lamu is a county of a lot of opportunities. Kuna opportunities nyingi kwa upande wa bahari, kwa upande wa tourism, kwa upande wa ukulima, lakini hatujapata viongozi wenye goodwill, wale ambao wanapewa resources za serikali kufanyia kazi watu wetu. Kaluwore gi midhiero mar koso tich e chulano, ginosemiyo rowere donje tiyo gi yedhe mamero ji kendo kelo koko to bang'e gibetore ka moko kuomgi osewito ngimagi kendo moko bende odong' gi adhonde malich. Kijana kikosa ile ajira, ndio maana wana vijana wengi kwetu watumia mihadarati sababu kukosa ajira. Mihadarati kwetu imekuwa kama chokoleti sasa. Kama chokoleti sasa. Ukiangalia almost hapa karibu sisemi wote lakini wingi watumia mihadarati sababu ni uko kukosa ajira madam. Rowere e alwora mar Lamu East kod chula mar Pate oseyud ni nigi lony e tuke mag adhula kopogore gi tiyo kod yedhe mamero ji, gino makelogi kamoro achiel kendo ginyalo tiyo gi lonyno e bero ngimagi. Hii michezo ndio inatuleta pamoja kama theme ya mama anavyosema, inatuletea amani, peace and unity. Vijana wa kwetu ni kama Brazili, mpira huko na wanajua kucheza mpira, lakini uongozi mbaya ndio unasababisha watoto wetu hawana ajira. Watoto wanaenda baharini ndio kazi moja tu. Wakisha kukosa baharini hawana pa kulekea. Kwan jodak e od bura mar Lamu East ok tin ne ji 30,000 kendo yangni rowere ka medo negore gi beti kod tiyo gi yedhe mamero ji to kwan no biro dok chien ka bende jotelo nengo bigi paro manyien mar keto rowere go modich kaka kelo negi tuke mabiro gologi e udi. Kuna umuhimu sana kumuinua kijana katika eneo letu kwa sababu sisi kwanza ni watu marginalized na ni wachache. Na ikiwa tutaendelea kuisha kwa sababu ya drugs, kuisha kwa sababu tunauana, kuisha kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya mapanga, tutajimaliza wanangu. Tutajimaliza. Kwa hivyo tujaribuni kushirikiana, tufanye kazi pamoja, tuwe kama ni michezo tushirikiane, tufanye michezo, tuwate kutumiwa vibaya na viongozi kwa maslahi yao. Seneta Abdallo Ikodio achiel mar tugo ne tim mar ji 10 alwora mar chulano mar Pate ka jogo mane yud loch ibiro mi siling 50,000 ka paro maduong' en golo sigu manitie kind rowere go. Joyce Olo, Ramogi TV.